jobs and becomes much more efficient and becomes much more broader and bigger. Jotend Obila misie mondo dinrode duto mag mibadhi mosebedo kato sekta no e pachoka gino mamiyo geno mar jopiny kuomgi duono. Moyange kinde romo mane otim kod jotend Obila ma pachoka e katiegruok mar piny owacho buore Nairobi. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Siem makama ogol kod jotend jotije piny owacho ma pachoka Felix Kosgei e kinde mane oromo kod jotend Obila e skund piny owacho ma Kabete. Kosgei kane medo loso oyango ni kaka migawo mochung' ne weche jotije piny owacho gisebedo kod rombe gi migepe duto mag piny owacho motelo ne romo ma ibiro bedo kod jatend piny William Ruto ka thor wach mar rombego en kedo chutho kod mibadhi e migepego kuma budget margi idhi med los makare kolure kod chik. We have to fight corruption in our service and we have to help government to eliminate this corruption in our society. Both as a service, you look inwards and let us fight it. Then as we are moving outward to the society, let us be men and women who will close ranks with the crusaders, those who are driving anti-corruption movement. Jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo to kane loso okoni jotend Obila owinjo koro many kaka nyalo tiyo gi jokanyo manigi lony manyalo jiwogi kendo nyisogi yo makare monego giluw. I want to ask that whereas it might sound fashionable to operate on our own as NPS, it's critical that we embrace this multi-agency approach for us to be much more effective but also efficient in the utilization of the resources that is placed at our disposal. That requires working closely with specific agencies or specific institutions. Jatelono otielo ni sekta mar Obila okowinjo mibadhi omien kata matin to owinjore obed ranyisi makare ne oganda. Police agencies and personnel must be demonstrably corruption-free and be visible anti-corruption advocates and ambassadors. Let us not allow a few indisciplined servicemen and women to drag the good name of the service in disgrace. If we cut down and eradicate some of these inactions or actions on our part, as a police force, we would have played our part in the fight against corruption. Magi duto biro kaluwore kod dwaro mar chik mane ogol kod jatend piny William Ruto e wi kedo kod mibadhi e apise sirikal ka kumachielo jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo bende ogolo chik odiochieng' manyoro ni onge obila moro amora mabiro dhi nyime kod tich ka osechopo higni 60 e apise piny owacho. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.